osetimore chakre ne piny ru kod mago mabende medo timore dhi nyime counties duto makaluo gin achiel kuom counties ma pok ochulo lakteche osara mar dwe mar ariyo ka geno bende onge ka ibiro yudo mano ma dwe mar adek. Counties mamoko kaka Nyeri osegolo report ni osara ma dwe mar adek bende nyalo deko kaluwore ni pok counties oyudo omenda kowuok kuom piny owacho mamalo. Riwruok mar lakteche pacho ka kotelnegi kod jagoro margi maduong' Davi Atela okwayo piny owacho mamalo mondo mi olos tudruok makare kod tend counties duto kaka gibiro chulo lakteche po ni gidwani lakteche oti kaka owinjore. Msara kata chudo mar ji osebedo ka deko e counties dwe ka dwe. To matimore nikech treasury ogol pesa e samo e wang' sa mondo chul ji mshahara. E sani wan e dwe mar adek to ji pok ochul mshahara mar dwe mar ariyo ma ji ok en ariyo giboyudo karang'o. Jok matiyo e national government te oseyudo mshahara. To koro watemo wacho ni treasury onego bed gi yo maler ma bo ensure ni gichulo ji mshahara e sama dwarore. Nenore ni wach mar keto healthcare obede counties maonge plan ma ichulo go ji ema kelo shida. Ni mar jopuonje chulo e wang' sa, joma tiyo Judicial Service Commission chulo e wang' sa, police chulo e wang' sa, lakini jo thieth mane counties te chuna nyaka delay bedi. Kantiere wijruok maonge kind county government gi national government ema kelo shida mar delay ni. Onego bed ni treasury obedo gi yo maber ma ensure ni pesa odhi ne joma tiyo. Wadonjane mago motenore kod weche mag siasa. Duond bura mar KANU okwedo